Now, kwa ng'iyo 2022, nikech ing'eyo wacho gimoro yot, to time makoro tek. Kwa dhi 2022, ibo yudo ni kuom ombulu manogo, jok moko nitie kaka riambo, kendo gimedo ka gima na gin gombulu mang'eny moyawre. Abo mi example. Wasewinjo ni ombulu mano Ruto ka egot na gin 47%. But ki nono kwan, ng'iyo mikao counties awacha boro. Main Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Meru gi Tharaka Nithi. Kura mana gimiyo jakom nen 572,000. Yeah. To king'iyo kura mana gimiyo Ruto nen 2.3 million. Mano nyiso ni Mount Kenya na nigi kura million adek. Now, kimedo koro the diaspora, main Nairobi, Nakuru, Laikipia and others, wamedi kata kura million achiel. Nyiso ni total, kagi wacho ni koro gigoch ne ker kendo, ni kura ni gidhi keto e okapu achiel, gin gi 4 million. Kang'eny. 4 million ni, koro wach ni IBC bo chako medo, nikech population growth en gimoro 2%. Koro gimbe kimedo 2%, onya biro 4 point something. Kingi onagi, nikech asewinjo kiwacho ni onagi onge kura, ni nogol ng'ama nigi kura to kelo onagi monge kura. Nyanza kende kokiketo owete wa ma Kisigi Nyamira, nogo kura 1.4. E 1.4 ni, kimedo koro onagi mantie Nairobi, Nikanye, Nakuru, Mombasa and everywhere, iyo ni kuchwa laro karibu million 2. Nyiso ni yes gie wagombolo, to ok mabor kamano. Koro wachak wago kwan moro kendo, ker nokelo mare ma Rift Valley 2.5. Kimedo gi marwa, ochako gi community ariyo gi osamie 4.5. Joka chako gi gimoro 4, giwacho ni gimiyo, kwa wacho koro gimiyo Matiang'i. Eno biro gi gimoro, awinjo jalop ker manoriembe, ka wacho ni nyakoriu joge mubi gi kura 2.5 koka ginyalo wuo. Swali mapenjo ni ka census jogo tena gin 2.7 2019. Population growth ngiso ni by 2027 gibo bet around 3.1 million. Adults and almost 60%. Ngiso the maximum number maginya bedo godo